Moingo familia 500 location ma Koyugi e kar chung od bura ma Karachuonyo odong maonge kama ginyalo chwoe wigi bang' pio oula darogi e miechgi kaendi ka utegi madirom 50 bende pio osegoyo piny kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe seche mawuoyeni. Thoth familia go koro jot e skul mane alwora no endo. Ali Abich nigi ler mar wachni. Maen skund primar mabala e kar bura ma Karachuonyo, achiel kuom kuonde ma jogo mapima pong' kendo muomore odare miechgi gwenge mopogore alwora no sani koro jote kae koro lokore kar jot manyien ne mine madhodho nyithindgi de kaachiel kod jodongo ma pi oula osedare miechgi kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho ka. Familia go ywago midhiero ma oula osekelo negi ka gidwa ni sirikal omany yore minyalo tiyogo midhiero no. Tigonwa udi pile piny sani ne pio gono inyono ma pio donyo nyaka ot karinga go nyudhok na gora piny makede chuo tienda en girem ka miwuoro chiemo wayudo gimiwa mwanyalo chamo kapok giketo project no mondo dhi mbele to giyie gikwong ng'iye ngima mar jomodak kanyo mondo ging'e ni to jogi gin donge gin dhano kaka joma moko mondo ging'i yo ma ginyalo konyogigo. Koro Dax no ema wakwayo ni mondo mi okonywa godo e yo mane agenda maduong' marwa kaka jomodak e iye kanyo. Familia go ywago midhiero ma gikale kaluwore gi nok mar chiemo kod gik mamoko ma ginyalo konyorego bang' ka mwandugi mag udi ne pi oula oseywero. Waol gi dar kama wantiere nikech sasa mwabiro sikul kata ikwanowa kaka jomobiro manyo chiemo wambe waol gi dar. Ariyo ne mano nyaka ne wabika kata gima watedi wanono nikech gige wadhi anakwa masugria ka jirani na chwake sitrungi becho le sugria kata nyathi ok made openya ni mama ma to piango marateng kamaini ta kaka wachake nyithindo be wan go mathindo mang'eny matuoni pig ng'ich cha dhi miyo nyithindo tuo. Ma opogore kod familia bura masani pi oula osedare miechgi kod puothe ma pi oseketho gi cham e igi bende ute mag dak madirom 50 pi oserumbo piny ma ok nyal chak dagi kendo ka dwaro nitie mondo migepe mag sirikal ochwal kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko ne familia go. Achungen is part of Kojwang sublocation kama wadare ji kendo biro camp Bala primary. Wan gana da camp mantiere Buru primary tiere ute mapio go piny do gine part mar aora ma kama jogo gi odare gi gin bende gina section to gin upper side of Kojwang sublocation ma be we are appealing ni kantiere kony minyalo minwa jogo mondo giyud kaka ginyalo dak to wakwayo gimuolo. Nyaka sani kony madwarore mapio en gik machalo kaka gik mitiyogo e kambi kuonde ma ji odake machalo kaka ongede, matrese, gige thiedho pi, thieth dwarore kuondegi, kaeto gi chiemo ma jogi nyalo konyorego kinde machalo kama. Bang'e kony manyalo bedo mabor manyalo geng'o gik machalo kama kik chak timre gin gik machalo kaka dikes. Koth madhi nyime kod chwe kor gwenge mopogore pacho ka medo kelo midhiero mapek mokalo ne jogo eko modak e kuonde ma oula thoro dare ji e kar chud bura ma Karachuonyo. Jogo masani koro pi osedare miechgi dwani mondo sirikal omany yore mosiko minyalo tiyogo wacho oula mosebedo ka darogi e miechegi higa ka higa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.